Marama intie jara malolo TV maindi en cheno mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lombaka. Maindi ne cheno mondo wakelo ni weche ka bende wang'edho gi achiel ka achiel matindo tindo mondo mi wawinjgi maber mondo winjo warwa obed matut kaka jo Kenya. Odiochieng' ma kawuono weche mwadwa rango ni to en ni weche mag luoko register mag jogo ombulu mabende nitiere kod IEBC en chenro machalo nade. Wadwa winjo ni to kod kuku mare en wach machalo nade, tang'o ma idhi timne auditing kata en ang'o midhi luoki. Kato rango ni ka oganda no sendikore kaka jogo ombulu kwan ochopo kuma chalo nade. Wadwa rango kuonde duto, wadwa rango kwan mag oganda ma bende wawacho ni samoro wanyalo tiyo gi dhok miluongo ni stronghold mago eko mag Jubilee ka achiel kod mago eko mag NASA. An kod jolony studio kaindi abiro miyo gi thuolo mondo gimosu gi nyisu nyingi kae to dhi nyime kod twak machalo kama. Abiro chako kod Mwalimu mos oganda. Ne oganda luo kamoro amora ma untie achaka duogo ka kendo Jeff Incho chika no biro manyo ng'amo ng'e duoko mag penjo mana penjo juma mokalo. Yes. Koro wang' mawinj kaka obiro duoko penjo mana chandowa. Alura ki studio in bende jatelo. Lero kamano Jeff. Jodalawa an bende nachaka duogo studio. Kaka ung'e an Kennedy Otieno Sotwa. Aparo ni penjo mang' ni penji Jeff ang' na ler. Yes. To the level of my yes. Erokana nyake ne josuto ka achiel kod Mwalimu Odoyo Widi. Achiel ka achiel kane wantiere ka indi joma mokalo nwarango weche go mag luoko register mag jogo ombulu. Ne wadong' ka ok wang'eyo ni to en ang'o midhi specifically ka idhi weche go mag auditing mar the voter register. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jal ma bende olony e weche go mag go ombulu ma bende osetiyo kod centers opogore mag ndiko kaka jogo ombulu ma bende en Ken Osutwa ka achiel kod Mwalimu ma bende olony e weche mag siasa. Mwalimu abro chako kodi ni wan warango ni oganda wanosendikore kaka jogo ombulu koro wadwa dhi e rango ni to voter register nyiri iluoke nade. Ni penjo ni to en ang'o mwade wadhi rango. Ami thuolo mondo idhi nyime ka ichako kod penjo magi e weche machalo. Jeff, penjo mane wa penjo juma mokalo. Ni to ang'o midwa luokie voter register ni. Ko kaw register cha. Yes. Mo pedhe mesa. Wawuondre no ndike kalatas. To waneno nyinge, waneno namba kipande, waneno kama ng'ato aye gi moko makamago. Yes. Gik ma iluonga ni variables mantie kanyo. Ere gima wadhi ng'iyo to wako ni ma ber onego bedi, ma rach onego gol, ma ber onego bedi, ma rach onego gol. Ma e weche machandowa. To kata ka dipo ni giga kamago nitie, dak ne walosa database. Database tiende ni kako pang nying go gi gik matiyo gi iye kanyo. Yes. Dak ne walosa maka gimoro biro marach to tamore. Ko biro maber to yie. Ineno. Kaka ineno sani ka wan gi database ma Safaricom tiyo go muting'o nying joma nigi namba Safaricom te. Yeah. Nitiere gimoro kanyo ma iluongo ni data ID. En ok onyal bedo ariyo. Bende en gi kako opange moko nyal bedo gimoro mogwenyore. To en telephone number. Yes. Mari mochakore gi 07 tucha. Namba go ok nyal bedo ni nitie ariyo machalre. E database mar go kura ka ID ni onego bed identity card mari. Namba ne ok onego bed ariyo iye kama chal. Makitemo keto moro machal gi mantie. Yes. To onego bed no tamo. To girwa mar jo IBC ni to encho oseyudi nitie nembni moko ma ji oriwo. Yeah. Kendo nitie nembni moko ma digits mantie opogore gi monego bed e normal ID. Nonego los database e yo moro. Makan ID card ma namba ne tin mogik oting'o nembni 8 to mang'eny mogik oting'o 16. Yes. To kiketo namba mora mora ma onge kind 8 gi 16 to tamore. Kiketo machalo gi mane iye to bende onego beno tamore. To mane ok otimore. Donge nenore ni nitie kaka ji ne temo kwalo wachon kapok sa yiero cho. Rokona nya Mwalimu winjo weche mewacho Osutwa winjo ka Mwalimu ro maler ni dak no bed kod database machalo kata mar Safaricom kata mar bengi makaoro pesa e account mar Odoyo Widi.
to pesa ne robro mana dhi account Odoyo Wede. Ok obi dhi ni odhi account Odoyo Wede kendo chako dhi account Kevin Onyango moro. Nyaka odhi mana account Odoyo Wede. Ka ng'ato oro ni omenda e Safaricom gi namba ni achiel cha, ubro donjo ne Jefflo kata Ken Osutwa. Lernwa wach machalo kama. Ang'o mwadhi rango? To kata kwa dhi range tang'o miyo database ni rine pok ong'iye chon mondo wach ni achiel ari adek kama idi nitiere walose kapok wachako ndiko oganda kaka jo. Erokamano Jeff, erokamano mwalimu kuongo kamano amusa ler kamano. Jeff nyalo paro kana kuonga biro e studio ka. To nakono une chochni ng'eny. Mokuongo ana mana kuonga kono une ID number ni cha. Yes. Nitiere ng'ama bende ne kode kamoro ma gi the same ID number. Mana lero ni gimopogore ne serial number. Sama IBC nochako registration makoro wasea e training kokoro wabiro koro wakelo systems in Kenya. Yes. Eka no realize nikech already IBC ne register ji gi datas ma or from the register of persons. Kata sane ikwongia from the register of persons koro kedhiango e IBC. So IBC nyamba tiyo gi gima register of persons ochiwo. Nema mane momiyo samwa keto any figure to nyaka watere gi kama register of persons osemiyo. To nakono ne IBC database ne wawuele ole nekech data mane nikech database mane noting'o data. Yes. Na explain ka ne wan gi datas ariyo. Yes. Wan gi gimiluongo ni alphanumerical data moting'o mana alphabets to gi numericals. Yes. Mane mosebedo ka nitie. Ema japuonj lero ne nying bende cha. The current IBC onego bed ni gi data miluongo ni biometric data. Moting'o the bio of a person. Bio ni en lip lweti gi face ni. Matiende onego bed osego i picha makiketo lip lweti to face ni cha pia. Mae manyo utigo to register ji monego bed wawuoye kawuono ni. Mondo registration no bedi mondo mi obed kaka japuonj dware no. Pora dok mana gima na wacho cha. Yes. Onego bed ni BVR ge are connected. That's the only way. Kaka bank michu example lecha. Yes. Bank mar KCB ma Migori gi ma Mombasa. Japuonj banks go are connected. Magimi dwa timo in a bank to match reflect. The moment my BVR code is not connected to another BVR. So ni magi are not connected. They are not so connected. Ni kanitie kata BVR kit moro Mombasa ok en connected kata gima ni Kisumu. Kata mana wawudre mana ni ka Yes. Ka to gi kacha. Yes. Kata tiket gi ariyo ka. Kaka korang laptop na kani. Tiket machielo kacha. They are not connected. Manyiso ni ok onyal nyiso gima atimo kae gi gima mwalimu timo kama itie. Jeff, I explained. Ni mondo ya igol information from one BVR to the next. Yes. Itiyo gi flash disk. Kati bed mani bedo kaka bede otni. Itiyo gi flash disk igole from ma titere from macha. And the only way ma jogi nyalo fwenyo go gini en ka there is connection. Mano has not been done yet today. Mai gima sebedo ka. Connection yeri nyalo bedo koso en ni ok en gima ok nyal bet. Jeff nanuoyo kendo pora nuoyo connection nyalo bedo gima dwaro is the willpower. Joma nitiego they agree ni ginyalo make a change mondo connection obed from one BVR to the next. Yes. The moment BVRs are not connected no pod watimo uploading kwatiyo gi flash disk onge kama nyalo fwenye ni there's double registration. Onge kama nyalo fwenye ni ng'ato nikech matinde ni japuonj kodonje BVR ni o register kodo nyalo register BVR kodo nyalo register BVR kodo nyalo register BVR. Gima intelligence kao me BVR ni to dio kao me BVR to dio kao me BVR to dio kao me BVR kaka jomo pogore to dio lando ni area makama wan gi ji 100,000. In reality ko bedo ni nyalo connect this BVR kaka ni japuonj wache no gigi will reject each other. To gigi biro nene japuonj widi o register ka to chako register kacha to chako register kacha. Kundi binene ma inflated ma numbers gini malo gi kaka na explain magi gik matimore. So still samina no wuele. Yes. Pok gik ma japuonj penjoge onge mosetim kata achiel. Mane omiyo na query that day ni wa change commissioners to dware wa change more than commissioners. Yes.
Nikech secretariat ka Yeah. onego bed tiyo. Manyiso ni kata sani kapod owuoyo mwalimu waduogo iri, manyiso ni kaluwore kod wach ma Osutwa wacho, manyiso ni kata kapod owuoyo sani to kaka ne wacho gi dhok manitiyogo ni database mero olil, manyiso ni pod wantiere kod weche machalo kaka double registrations go kuma Gintie and kidwa fwenyo ni gintie, ng'ama nochenjo registration last year yes ok inyal dhi headquarters ka, gima ni headquarters today gin ma 2013. To mwalimu. ok ing'eyo Osondo. Yes, Osutwa. Osutwa. Goodwill miwacho ni. Yes. To onge nyaka samosetud BVR kits. BVR kits giluongo ni data collection terminals. En ema choko data to tere database. Tiparo sama Kalonzo Musyoka oro nyinge. To wuok ni nyinge no oro namba ne. To wuok ni namba no en nyako moro makamoro. Kame kuriore SMS ni. Yes. Ka to main database. Monego be no se chok data e BVRs gi kamora mora ma gintie moteri. Yes. To main database ni be pod nitie discrepancy cha. Pod nitie gajruok mar ID achiel oting'o ji ariyo. Kech ing'e ni excuse ma jo IBC dwa miyowa ni ng'eyo ni BVR kits gi ok otudi. Koro ok wanyal ng'eyo ni mbaka oseregister kacha keto ka. To kamoro mwaora SMS cha. Yes. Eto osechok data kuonde gi motere. Onego be ni Or reject kata accept. ariyo. Yes. Koro tiene ni nitiere mibadhi e gini. Mibadhi ni watieke nang'o? Pok atamora mibadhi nitie. Mana gi dho japuonj. Yeah. Mane momiyo ineno ka japuonj at the time mane diro nembni go. Ero. Ne giyiene ji nodiro. To kwa buko bede media. Yes. Mwa buko wacho. Sani kamiore namba nonge. Keni Ina kana natema yudo onge sani. Nekech Nikech ogolo kwe itwa. ifwenyo ni tabu nitie. Yeah. So gima wuoye sani ni IEBC Yes. nigi tabu. En gi tabu ma politicians kaka Udoyo Wedi nyaka gaga koko matek. Tabu nitie. I'm admitted ni tabu nitie. En tabu mane wachako wacho chon japuonj. Wan warito man to udwago uwinja kaka rang'o mondo obedie change. Nikech sani ng'e namba onge. So batende sama wuoye kaka inyalo confirm kod se register kod podi onge. And we are still in the darkness for a while. Sama wabedo in the darkness for a while ne gik madhi mbele gidhi mana mbele. Japuonj doge ndigeni pore gi siasa. Koro sama wako siasa cha to gik madhi mbele gi emo nego wang'e ni tang'o madhi mbele. Mane gimo nego bedi koro wapenjore sani. Erokana nyor Osutwa. Koro nyiso ni ka wantiere kod weche gik mwacho ni adieri database ma kata inyalo confirm sani ok onyal reject kata ok onyal accept. Manyiso ni ok onyal nyisi niya oyo inise register kama kata in pok ni register kama. Kare auditing mwadhi enieri ento idhi ng'iye nade mondo mi obed maler duto mondo kwadhi to wach ni oyo gini notim maber. Database koro is very clear ma ng'ato ka ng'ato en ng'ato achiel kaka Jeff Lo kendo ID number ne en mana mar Jeff Lo. Jeff, mano question wawacho ni nyalo mana timore ka that farm mane timo auditing Yes. okaw gima farm no biro timo mondi en nyako collect the information from every constituency to get the common database. Gima sama wuene mano miyo namba ma japuonj ni fach ogol but ni onge gi that common database nikech gigo pok constituency will headquarters onge and sama onge no nyisi ni koro onge gi common database minyalo wacho noriwo Dhiwa gi Kwale gi kamoro amora onge ginonge. Koro nyaka warit auditing firm. Nyaka warit auditing firm obi oket the secretariat piny to gi collect the information ma gibiro date per constituency nikech headquarters ka to gigonge to kata tiang' idhi mana kure they are still not there. Koko magigo matek ema biro konyo. Erokamano nya mwalimu. Iwinjo ni koko mogoyo matek ema nyalo gonyo wach manyiso ni onge giminyalo tim mana ka dipo ni auditing firm mobio kel chambe emotiyo tich maler. Mane wach ma Osutwa wago ka. Jeff, kanitie gimomiyo NASA onego tamre yiero ni. Yes. To en voter register. Nikech samwa bet ka mwawuoyo ni. Yes. Wakia gik ma githedho e yie kuno. To bende ka chieng' moro koro gikoni waseluoke. Koro ler. Yeah. To kata koro check yud kolil. Titimi ang'o to registration oselor. Ka chieng' moro an gi in. Wacheko register motamwa ni kik wachek sane ni. To wayudo ka nyingwa onge to watimo nang'o. Onge gimo nyalo time. To winjo bi winjo gisechako ikowa
ni kuo madipo ka ginyalo kwalo. Ni ng'eyo ni Uhuru Kenyatta oyombo Raila mochiegni dok luore. Koso dong' neno opinion polls mikelo makamo time tikia kumwaega. Ing'e ni opinion polls gi nayiega kodgi nyaka ne chon. To kama ne gichomo ni, to en miriambo. Nikech waduto wang'eyo ni ka en stronghold mar ng'ane, to ka en stronghold mar ng'ane, to stronghold mar ng'ane nitie joma kama, to stronghold mar ng'ane nitie joma kama. To opinion poll to kel gik machalo gi ma wang'eyo. Ing'e ni kata gigwenyore kodwa matin, to nego gigwenyore kodwa matin maka ng'ato biro to lerowa ni gimomiyo gwenyruok ni obede en magima. To ka ng'ato nyisi ni ng'acha nigi 47%, to ng'ane nigi 25%. To kwang'iyo registration kako tim, kwang'iyo strongholds, to waneno kamano ok nyalre. Tiende ni ikowa ni ka chimuru kwalu tiko ni dong' nena opinion poll nowacho ni dhi low. To kane gidwa ni mondo watim gimoro maratiro moriere maler, onego bed ni kata kawuono ji cheko ni to unregistered kanyo. To kibiro yienwa ni koro chek ka nyingi obam, to sana to gima ditime onge, okane ka biro konyowa. Osotwa dwokwa chien matin kama mwalimu wacho no ere mambe ane kod penjo. Kadi poni adieri sani IEBC no chungo weche duto mag registration. Nyaka continuous voter registration monego bed ni dhi nyime nyaka mana dweche adek kende kapok oyando dhi yiero ne ochungi. Kadi poni oseluok register mana gi dho mwalimu kama. Na oro ote mara kaka Jeffolo, yoro ote mara kaka Ken Osuma, kaka mwalimu Odeo Wedete yudo ni onge kami bide register to inu owuon to ni se register. Ang'oma timore. Itero yuak ni kanyo. Koso seche go isi ni oyo rit yiero ni yiero room ibro chak inyalo go mbulu kendo ka jioni 2022. Jeff okwanyal dok chien. Yes. Moloyo kama wantie. For one, sama I disagree gi japuonj kamoro. Yes. Sama naso tamori yiero. Ng'amo yombo cha dhi mayombo. Kata nasa jam tamre mayiero sale. Ng'amo yie kode cha dhi ma idhi mayiero. Matene wamiye yombo makare. So nasa nyaka dhi yiero with their heads upright. Osoto wach kod mana mari. Ok awacho ni kikwadhi, awacho ni kaniti gimomiyo nasa onego tamre yiero to mae kik gitamre, to kaniti gimomiyo moko magisewacho ni dwa miyo gitamre ka to nokoromogo mae moromogo, to ok awacho ni mondo gidhi gitamre. Ero kamano adwa ma support kanyo still japuonj. Gimomiyo to me kata bed mane kaka register lil kaka lil sanel. Opinion poll go or depend on statistics mane. Mae momiyo nyaka wabed media mondo waler jopiny ni kaka nyoji otieko registration. Jonasa pod ni maber. Gin maber. Kendo ne giyombo gokinyi. Mano nyiso ni gindekore moingo jok ma iluongo ni strongholds mag Jubilee koso maber, manyiso ni gindekore mana ji mang'eny. Watimo mana projection gi kaka nyocha yiero timore 2013. Ewo me wacho ni kik jipo ni opinion poll moro dwa yungo chuny janasa moro. No paro ni en marach. Wan gi counties 47 Jeff. Kum counties 47 ge. Yes. Counties 17 gin mag NASA. Magi jo Jubilee bende ok dwa ongi. Counties 17 gin kaka Mega, Machakos, Mombasa, Bungoma, Kisumu, Kilifi, Kitui, Homa Bay, Siaya, Makueni, Migori, Busia, Kwale, Vihiga, Taita Taveta, Tana River, Lamu. Kwago mago te wan go mbolo million 7,043,551. Jubilee bendo yie gi kawa be 17 kaka magegi. Ba Jubilee okawogi wang'iga ni gin mage. Gin Kiambu, Nakuru, Meru, Murang'a, Nyeri, Singishu, Kericho, Kirinyaga, Nandi, Nyandarua, Bomet, Embu, Laikipia, Baringo, Tharaka Nithi, West Pokot, to gi Marakwet, East Marakwet. Gin gombolo million 437,520. Wamiyo gi 17, wadong' 17. Mago jomo register.
mago wawuoye current Counties. registration Counties. but the current registration Yes. ok odawuoye 2013 bar go kidwaro tamini It's okay. nami 2017 masane registration motim sane Yes. matiende ni gin gimedo 2 million Yes. .3 wambe wamedo 2 million .3 the difference en ni giingowa bombulu 200,000 gi gimoro koro giwadong gi counties 13 mwadwa laro kodgi gimbe giyie ni magi counties mwalaro nikech giwacho nitie gik magisetime Yes. makoro miyo gin gi ji moingowa counties mwalaro gi kodgi gin mage Jeff counties gi Nairobi walaro Kisii walaro Kajiado walaro Narok walaro Trans Nzoia walaro Nyamira walaro Turukana Mandera Garissa Wajir Marsabit Samburu gi Isiolo Mago milaro. batini ombulu mwalare non ombulu 1,500,000 1,100 gi 96 412 mage ombulu mwalare to sendi pimo ga gi Nyamin gi Dholuo kech ma koro wawuoye gi Dholuo wapima ne 2013 ni to counties mwalaro gi ne wadhiye nade 2013 ma Jubilee koro wacho ni nitie gik matin magisetime momiyo koro wanwang'o ni Nairobi Raila noyombe gi 49%, Kisii Raila noyombe gi 67%, Kajiado Uhuru noyombe, Kajiado nopakaw gi 52%, Narok Raila noyombe gi 50%, Trans Nzoia Raila noyombe gi 46%, Nyamira Raila noyombe gi 66%. Mago county miwacho ni laro. Milaro ka kora kwano ni milaro gi the percentages. One went to Turkana Raila noyombe gi 67% manyiye nyene. Mandera Uhuru noyombe ano mabor and Mandera ningeni en kuche romre gi ndiwa wenge ndiwa sa gonzi zo ingo account gini kuna matem gini about 94,000 ndiwa ni 100 sana pa noyombe Uhuru noyombe gi that 94 no 92%. Garissa Raila noyombe gi 48%, Wajir Raila noyombe gi 49%, Marsabit Raila noyombe gi 47%, but it was close. Samburu Raila noyombe gi 57%, Isiolo Raila noyombe. So but among the 13 counties mwalaro ka gimo wacho ni kija nasa to ningo kuri bedi ni wadhi election kaka en kakorachne to still okoni wawedhi ni luoro morogowa pod wan maber wadhi kaka mwalaro gi wafwenyo ni adek kama kende emano uro ka modong apar ne pod Raila ka toka ne gisemiyo wa 17 ka mane wapogo gi diere. My hope majo nasa ne god ni gino de maber aneno gima no chacho wa 2013 en ngato the media ka korane media ni to wacho ni gin gi tyranny of numbers ka to gimoro digo chunywa ni watu ko onge tyranny of numbers macha was a way mono mi ogo chunji mono kato kwal to so to ni senge maber no setimi nade oseyombi poko yombwa kakorachne mwalimu iwinjo nonro kata analysis ma osetwa golo kaluwore gi kaka ji nondikore kaka jogombulu chako golonwa higa 2013 kaka oganda nogo ombulu kod kuond mane migosi Raila Amolo Odinga oyombi iwacho nang'o ing'eyo ni chakre higa 2007 13 kendo koro sani onge sa moseyombwa be onge sa ibiro yombwa gombulu mikwa to gima chanda en gajo gini weche tema se wacho ka ni miyo kod bedo president en gik ni gajo to ka nyisi ni sano se chak gajo opinion poll mondo ikwa ni wan jomidhi yombi kikwa gol kata runge wa kunywa pande to ingeni dwano wabed gi jorieko mang'eny girwani sani ingeni pok awinjo ng'ato separ ni nyalo bedo ni Jubilee nigi secret VVR kits moko makata koro chi moro observers nitie to jogo ng'eyo ni sama ng'at gi obiro go kura tiketo ne kit no to keto lwete to nyiso ni entie ginyalo bedo go makata koro selwoko register to gin gi magi moko makando machieng' yiero ibiro keti nikech yiero mineno ni to wadhi gi IBC to IBC to mar system system emoyiere be mapange be man gi mwandu manyang'eyo mano be nyaka watangne
To gimachielo ma nyaka watang'ne en gimineno jogi timo sani mar go chunywa. Ni ng'e ni jogo oseyombowa. Kuchgi kwa to king'iyo figures kata ma wuoyini nigogi kata ma an go. Onge kama gini ikgoye miwachi ni uru oseyombo. Osutwa ine main kod records machalo kamagi. Ka in gadier ni wasebedo kwa yombo kama ini nikech figures iri ting'onwa na 2013 ting'onwa figures nyaka masani. In inyalo wacho ni ang'o matimore mwalimu wuoyo wach mar system. Wach mar system nyeri in bende yiero. One, Jeff nyaka jowa ket itgi oko mar winjo wach. Jeff ji wuoyo kaka winjo mwalimu wuoyo kaka mla wuoyo ka. To samoro wache mokwinjo. Wache ma ji okwinjo. Kae to gima tabu ma wan godo kendo luoro. Luoro dwa bedo mang'eny. Jeff kane pok abiro station ma wacho ne e 2013 ne wan gombolo wa $2 million. Mane ok ogocho ne ng'ata gin gidhi gocho ne president kende. $2 million. Ok wach ni ng'eno ok ogocho ne jaod bura, ok ogocho ne governor, ok ogocho ne women rep, ok ogocho ne senator. Ok ogocho kura mar ker to dok dala. Ji $2 million. Nikech total number manogo kura ne gin 12 million. Yes. To 10 million. Yes. Emogo kura ne jomodong gabichke. 2 million gin gidhi station to gigocho ne ng'ata chiel. Kane pok awache ka jowa noling kode fi. Yes. So what we are saying is gimiyo mwalimu wacho ni ji oningo bedi ma wuok adieri ma wach gima nitie. Nikech gima nitie en gima nitie. Kanyo jagedo ko wagitari on numbers to wadhi e studios to wawuoye. Sani ko gidogo ling gimanyo the next course of action. Nikech statistically gido yombo kanyo makikunyo mwalimu wacho. Gido yombo kanyo. So batini gima koro wadongo en ya ka IBC gin jo system. Jowa mage mong'eyo gima dhi mbele IBC. Yes. Mane penjo monego wapenjre. Nikech ka jowan gi jowa mong'eyo gima dhi mbele IBC to giwuogo oko. Wawe wuoyo toke. Wawuru before kaka kwende wabiro ka gi japuonj to wawuoyo ne. Kae to gini beda gima ji ong'eyo miwacho to system ma iwuoyo no. We also need to be in the system. What is wrong with the system? Erokamano Nyosuto, wabiro kawo yo matin kaito kodwogo achiel kachiel to wabiro dhi e weche mabende osebedo ka wachore. Waseno kata ka josiasa mamoko kagoyo kweth ma obalo kod piny owacho to giwacho ni jowa ok wuoga oko mondo go ombulu. Inyisa ni nitiere kod duoko mar wach moyo. Kata ka jowa osebedo ka go ombulu kata ok gigo ombulu. Mwalimu kwadwogo to wadwa rango ni e wacho maber ni onge chieng' ma oseyombowa. Tabu ni kanye momiyo kare kwa yombo anang'eyo ni ng'ama beni onego bene yiero kaka jatelo ng'ame gone ombulu to kan gombulu 5 to in gombulu 4 to an kaka jefolo ayombi kaka mwalimu dogo. Koro kang'eyo gima lokore momiyo kan kod 5 to in kod 3 to ja 3 ni eme yiero kaka ng'at ma oyombo wach machalo kamano. Maendi en kuku mar wach kod an jefolo. Marama intie jarama Lolwe TV maendi en chieng' mar kuku mar wach kod an Jefolo Mbaka kinde ka kinde ka wuok e Lolwe TV. Odiochieng' kawuono warango weche gweko mag ndikruok kaka jogombulu, warango figures mantiere sani eri kaachiel kod figures manentiere 2013. Antiere kod jalony e weche mag siasa molimo Dowedi, antiere kod jalony e weche gweko mag machines mitiyo godo e yiero Manoken Osutwa. Gin duto gintiere e studio kaendi. Kane wadhi e ywe achiel kachiel, nwawinjo ka Osutwa ogolonwa figures to wapenjore ni to kama gwe figures tang'o momiyo kare ok wayud gima oganda osebedo kadwaro. Mwalimu odhi ka wacho ni nitiere ng'ama samoro yombo to en ok miyo. Wadwa ng'e achiel kachiel ni to ma to timore. Chaka rwak we studio keno Osutwa kachiel kod mwalimu. Mwalimu aduogo mana iri kaendi. Winjo figures ma Osutwa ogolonwa kapok wadhi e yweyo. Kendo golo figures mowacho ni kata ko wacho mar 2013 tawinjo ka otemo wacho kuom wacho ni swing votes kama wacho ni ilaro wacho ni Migosi Raila Odinga ne obedo kod kura mabet ng'eny ne Migosi Muigai Kenyatta. Kare ang'o matimore e wach kura migone ndalo mane wan kodi kendi chako wacho ni gombulu ok yudo loch. Wach no ero ler no. Jeff ing'eyo ni nitiere mecho. Yes. To mecho ka wan gi evidence, wan gi ranyisi ni mayo waga. Kendo Osutwa osewuoyo kamoro kanyo mowacho
kaka imayowa. To nitie gimoro be manotimore e yiero moro mokalo. Ng'ama mayowa en ng'awa? IBC koso ng'ama Abiro nyiso ng'ama mayowa. To nitiere constituencies adek. Yes. Mane presidential candidates ka tek kane gin aboro ka. Yeah. Giyudo ombulu machalre e constituencies gi te. Constituency A gi B gi C. Yeah. Ouro yudo machalre, Raila yudo machalre, kamano. Nyisi ni ng'ato nodhi e room kamoro to thedho duokogi. To keto kanyo. Koro mano ranyisi ni mayowa. To gi mamoko mantie. Koro ang'o momiyo imayowa? Wan donge waromo bedo president mar Kenya. Idwa neno gimoro e higa 2012. Yawuoyi ariyo matiyowa gi noseyie ni ginyalo we Mudavadi mondo obed president. To ne gilokore e diere kamoro kanyo. Ok ang'eyo ni bende isomo gigi koluwore ting'iyo gi sa. Dwa ni chok data kata tim analysis mar data. Jogi noloko pachgi kane ODM ochako campaign moro Uhuru gi Ruto gin jokuoge manego bed kamiti. To jogo paro ni ka jogo kawo loch to wan heg moriere. Gini wadok to kendo wadhi kwale. To kendo ne gidok magikwale. Gima temo wacho ka ni wan kaka oganda gi jotendwa jogi oluorowa kabisa. Aparo ni nonego wang'i rieko mar duoko luoro ni chien. Sama ne Kenyatta we loch, Moi nokawo loch e yo mayot makata ombulu manogonge. Nikech system mane nitie ne ok oluore. Onge kama nochike ng'ato jela, onge kama nochike nobiro gore gi jokuoge. Nowacho nobiro fuata nyayo. Fuata nyayo ni emomiyo joma ne nie loch ndalo cha noweyo kawo gine yo mayot. Kane chopo Kibaki gi Moi ong'iyo Kibaki mokoni Kibaki to gima biro timo onge. Joga mosekwalo gima biro timo onge. Wewe okaw. Gimomiyo imayo ng'ama biro manyien en ni ka ji oluore ni kokawo to obiro lawore gi joma nosekwalo ka. Orwake jela. Obiro kawo jatelo mane tiyo chon. Otere kot. To jikoni gini kata nade. Kisungu luongo ni they dig in. Yes. Gikoni gini ng'eni kwa weyo to wana jela. Gini kwa weyo tinegowa. Koro wamoke gini. Kadine an emana chiwo advice ne joma laro lochgi. Takoni onauru joya ka Magufuli ne ojo Tanzania. Iyogi aoya to kikawo muma michamo iketo piny ni ta. Yes. Tichako twejo mitweyo ichako rodho jomirodho. So kichiko gi sama chon ni wafisadi ibiro deal go. Yeah. Joma nonego ji chon ibiro tere jela. To giwe ineno gima notimore piny Gambia. Yes. Ng'acha chaka no oseloch, oyudo loch. Molande no loyo. Yeah. To chako en be olando nodhi tue president mane tiyo chon. Ma president chako loko pache ni no koro kadhi. Yes. Koro dwaro yo negotiate go ni karacha ahinya. Tadhi exile. Ting'e ni campaign wabiro tiko ofisadi wabiro tue ofisadi ni. Ombulu to kelo nwande. To kosegonwa ombulu to joko luoro wa mayowa. Koro ine onego wambek kar chiko joka jela cha. To jawagi wanyisi ni ofisadi to wabiro tiyo kaka wang'eyo. Yes. Awinjo kikelo na wach mar ya jame kachiel kod Adama Barrow mago kuma Gambia koja chande kabende ya jame ne oyie ni oloye kod Adama Barrow. Kata kamano Adama Barrow nodonjo kana wacho no keto chike matek ya jame no chako tamare ni oyo loch ni ne okoloya. Keno Sutwa mwalimu wacho ni ka nasa dipone dwane mondo loch to giwe chiko ganda ni ka wayude to watero e jela. Kata kaka ne Kalonzo wacho e gwenge mag Naivasha ni governors ma weche ma mibadhi mako duto ka nasa loyo to biro tere jela. Iparo ni maendi kelo luoro e kind jok mantiere loch. Jeff obedo matek ne jo siasa. Yes. En ja siasa maler mondo we wacha dieri. Kiler tiler. Kilil tilil. Ubro bedo mapek kanya ma disagree gi japuonj matin. Yes. Ubro bedo mapek mondo we wacho ni gini olil. Nekech nitie jowa biro mana yie kodi nekech adieri ni midinade. Miwacho no. An kama nadwa ni mondo aduokie, ok adwa teri e siasa ahinya, en kar IBC ka. Yes. Mar ariyo, kanyo ji otimo registration, Jeff,
nitiere kuonde ma olil ma nyaka to wawuoya nyaka wakwer. Nikech ka wakwer to figures go ema inyalo tere court ma wawuoyono. Figures go ema wanyalo lay down. Nikech kata kawuono ni nitiere joma ong'eyo ng'ama noyombo kendo ging'e very well. One of the counties manakawo mano yombo kure mano yombe 2013 mano mar president okada wuoye mapiny go nyiso ni ng'ama nitiere sani ni okoyombo kata nong'eyo ni nokoyombo ne okoyombo koso ne okoyudo 50+1 ne majority votes ne en godo to ne okoyudo 50+1 koso ne onge gi majority votes to 50+1 ko ne okoyudo. Jeff kidhi dipi ng'ama koro jamede jabunyo sekoni ni kaw statistics kikawo gigo tabu ma adwa ni mondo mi ng'e momiyo awacho kamano en ni ka ji osekawo ombulu kaka koro ji osekawo ombulu ni tabu wabedo godo kamino ni voter transmission. Ombulu kaka piny kocha maber japuonja winjo kodwa mule kosego ombulu piny kocha maber koro kamikelo ombulu ka mondo lande transmission ka ema tabu bede ema koro ne ng'ato bede room kaka ni winjo japuonj wacho cha to keto adek winjo ni presidential candidates olwango gi te mano matini voter transmission ni biro mana timore ka wadok back to the internet mwa wuocha ma wanyalo transmit live modonjo to waneno ni ndiwa nodonjo adi kasipul kabondo nodonjo adi karachuonyo nodonjo adi mane gima nyalo konyo pora dok kimana register cha mi adwa koni ni register yolil an kaka ng'ama fuge dis nyaka luoke register ni olil ma wan go sani ni nyaka still luoke be ni Raila nyalo yombo gi ma be ni Jonasa nyalo yombo gi ma to still nyaka wa insist mondo luok register ni. A very good example bado mien kabilo ni Kiambu nigi total of registered voters 1.6. 1.6 yes registered voters total population get 1.6 yes mano population te oriwo nyithindo jomadongo nyaka ng'ata. Statistically population ma Kenya from higa nono to higa 14 onego gibed 40% mar the population ka 40% no igogi 1.6 cha mondo nwang' ni nyithindo gidadi ibro nwang'o ni jomodong' manyalo kawo kura moromo higa 18 onego gibed 959,846 mano ng'e ng'ama osetho nyithindo ka gidwa wakawo higa 14 ok higa 18 onge ng'ama osetho jogo kawo kura te. Current registered voters ma Kiambu en 1.2 matiende ni around 400,000 nika men kamo ai maler ng'ato kia joma riek machalo japuonj biro penja ni to donge nitie migrants ka migrants nokwan gi kanye nikech population data mar population mar census emitimo tikawi ikwani kama onwang'ieno kija Nyanza to kwani Kiambu in among the population makanye ma Kiambu matiende ni within 4 years ni gin gisenyuolo ji mosedongo ji 1,500 mosedongo mokawo kura within 4 years and party no wamiyo gi allowance mar 4 years kendo emomiyo na akawo 0 to 14 wan gi 4 years mondo jomodong' orom 18 years ma nyisi ni kuom gima timore Kiambu kani opogore to kikawo population chatigoyo gi the number mantie ni wanwang'o ni gin 72% ok nyal bedo in reality ok donje. The theory and the adults are always lesser for the children. 18 and below are always more than 18 and above. Mana yaka population and omiyo samwa neno mano kata mane yiero mokalo cha jo Kiambu no register 845,000 registered votes kowuok e population mar 1.62 compare mano ika Kakamega mane nigi 1.66 mano ika Kiambu so no register 480,000 voters only. Mano was looking logical. Maiso nitiere tabu kaindi sa registration ni ema gikwale gini chuth nikech bende ne gisechikowa nombulu iloyo kapok chieng' yiero gi koro gikwalo mondo inene gi record gi sani nikech koko menyo record gi sani to dwe mar 5 ka gidhi golo kwano
Yes. Kwano no Jeff kwa kwago uwi kwano magidhi golo will surprise you. Ni wacho gimoro ni ombulu ok jikawo. Ombulu pod ikawo. Every headquarters kama nitiere returning officer. Yes. Headquarters pod oyiene jikawo ombulu nyaka kawuono. Samineno ma diaspora register cha. Onego bende wambende ngama nyopoko kawe, di headquarters to kawe. Uyie. Mano pod oyie, it is still open. Moro mitero BVR papcha ema onge. So madene Jeff samo wuone onego bende ka nitie jaduong' moro ming'eyo mete dalo opoko kawe odhi okawe. Magima ne Chebukati wacho ni gidwa loro all forms of registration cha ne ok obedo effective. It is illegal. Chigo ko yie ma. Ka chik tang'eyo ni ok oyie to nawacho ni gidwa ni mondo gichunge nyaka koro tok dwe mar 9. Ji kawo ombulu kata samo wuone. Nyocha an kamoro no ka ji kawo ombulu. Ji odhi okawo ombulu e county ino nang'o sub county headquarters. Pod ombulu kawo. Mwalimu aneno ka thuolo ok ni kodwa wachni mogik ne duol mochune ta weche mag yiero IBC en geno mane main goro ka Uganda dhi yiero itieko mapiyo piyo kae to kana suto bende bro wacho an gi geno ni NASA nigi secretariat mar campaign onego giyaw laini ma waoro nego weche monego gipenj kaluwore kuma gidhiye kaka sani ka gidhi Mombasa ok gidhi duoko weche mane owuro dhi wacho kuno no dhi pakore kaka ohero jo Mombasa to pok odwoko penjo moro ni sama ne wadhi e yiero ma 2013 okinyi mang'ich ka piny oru no neg polise ma Mombasa lora achiel te wach no pok ayudo nyaka sani to wan wang'e ni no neg gi mondo kik ji wuog go kura ka wang' chopo saa 8 ko ni piny okwe gi wuok kura kech ne ing'e ni Mombasa ema ne wadhi yombo gigo mago penjo ma nyaka koro gipenj sani ginyis jo Mombasa ni to penja ne uru sirikandni ni to joka no neg nang'o dak osemiwa dwoko gi no neg gi ka gidhi e piny machielo onego samoro waoro ne giwach ni kama kudhiye penjuru penjo ni wachuru nikech ok ginyal bedo gi gik mwang'ete gin bende koro giyiero no mera in wadhi kodi wang'i bidhi wuoyo kapok jakom wuoyo wang'e wachno jakom ma wang'e wachi Kalonzo in mage wang'e wachi koro wanyalo konyo i campaign kata ok wadhi kuno mano gima headquarter mar NASA onego bedo kama waoro ne gi weche monego gidhi gi penjo erokamano Keno Sutwa wachni mogik. Wachna mogik en ni pod wan maber to ok obi bedo maber ka ok wacheko kaka nyoji register. Wachna mar ariyo en ni kik ibed kanyo mok idhi cheko ni to bedo ombulu in godo kasa gik midhi goyo. Ka idhi cheko e kibro fwenyo ni to wan kanye. Wach ma miyo jo NASA nikech kanyo tema koro chunyo nitie. Gibedie gi ji achiel ariyo adek manyalo chungi adieri mawache mageno ng'eyo gima timore IBC ni mage kik wariti ywak bang'e kata wabed gi plan A, plan B, plan C gi plan D wawe rito ywak ka dhako wabed to kitemo A to tamore B to wachang'o kitemo B to tamore C to wachang'o kitemo C to tamore D to wachang'o so we will be home and dry. And I will work Jeff. Ujo media wachuru gigi mori. Erokamano ahinya. Agoni erokamano duong' ahinya kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar biro kendo chope Lolwe TV ka bende maendi en chenro mar Kuku mar Wach bende owacho weche mopogore opogore bende nyalo konyo oganda ma pacho kae. Odiochieng' ma kawuono nwarango weche go mag gombulu achiel kachiel kaachiel kod figures mantiere nyaka sani. Wageno ni kosetim voter auditing kata koseluok register Osutwa biro chak duogo kandi mondo nyiso ni to kwan ochopo kama chalo nikech wang'eni nitiere nying jok midhi gol nitiere nying jok ma bende inyalo chak iso. Kamoro moro maintie maendi en Kuku mar Wach. Erokamano kuom biro e studio mar Lolwe TV. Walimu erokamano.